It is part of the exercise of learning. Jatend piny Kenya William Ruto geno ni kiny ne chiw twak mayango chal mar piny Kenya ikinde mang'uro sebedo kanitie ewi chal mar uchumi mapacho kaendi. Kokale ote ma ochwal kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, twak ma jatend piny biro yore kod od bura mamalo mag Senate kageno ni jatend piny biro yango kenge moseketo ne bero uchumi mapacho kaendi. Jo weche mag neno ni Kenya onyayo weche mag ohala, gero udi manengo go yweyo, bero weche thieth kod jo weche mag arita. Jatend bende geno ni biro chiwo ler ewi weche mag gope, jiwo tudruok mar Kenya kod pinje maoko e weche ohala e kind weche mamoko.